bende pige mage bende nomuomo ma bendo kila chiedh nade ne jodak mag Ofunyu Kolwa. Diwach nang' wach ni mogik gi chenro ma bende kaunti ma Kisumu nitiere godo kwa tieko twak. Erokamano Sharon, erokamano. Mokwongo kaka county government wago mos gimotimreno. It is a natural disaster, it's beyond our control, but we are doing the best we can. Mokwongo gima duong' moloyo te to kata mana joma wan go ka osewacho en desilting of streams, keto embankments, keto dykes go mondo wating area ma aora nitie ni kaito pi nyaringo maber. Mane maduong' ma county government nigi plan kabisa. Mar ariyo, as a government, even a CIDP ma the county integrated development plan, waketo plan maler kabisa gik mwatimo kaya chakre sani, which includes even activating our emergency centers and at the same time purchasing equipment mondo wa ensure ni gigi itimo sama ber. Wasebet kwa timogi to koth medore, like koth masani osebet ka chwe wik achiel